ne gidari. Kaka gimoko timre nyisore ni sirikal ne onge mpango yote. Ne giwinjo to gima notimre ne onge. To mar ariyo, gik makoro sirikal timo sani gi ne do tim chien kocha. Tij sirikal en rito ngima mar oganda. Tij sirikal ok en ting'o oganda ka oganda osehinyre to wacho ni magi. Tij sirikal en make sure ni kech biro kaji, watim ang'o mondo jowa obed gi chiemo. Oula biro mang'eny, watim ang'o mondo waket jowa kama safe. Aneno ka koro sani gimuko ute mag ji. Gimuko ji ka koro pi osehinyo ji. Gigi ne do muk chon. Onge be ng'ama ne do tamre kata kimuko gigi kinyisogi ni wa protect you from disaster mabiro. To kaluwore kaka koro itime sani ka pi osedhi. Penjo manyaka koro wapenj kaka oganda kaka jo Kenya. To ang'o momiyo koro itime sani? Koro ang'o momiyo sirikal owuok matek monok no giwuogo chon kane idwaro sama ne koth pok ochako chwe, kane pod oula pok ohinyo ji, kane pod jo meteorological department London koth makama biro mondo ji oikore. To kwang'iyo wach ni kaka isewacho no, jogi gin jok makoro osechopo kuonde ma iwacho ni kuonde ma gijotie. Kaonyo gi kinde mokadho jok mosedak iluongo ni internet displaced persons. En ang'o miparo ni sirikal onego tim sani mar mondo jogi oyud kony? Wan gi kony mar chiemo, wan gi kony mag thieth, wan gi kony mag iwacho ni lewni mirwako. En ang'o ma sirikal koro nyalo timo gie sani manyalo konyo kwethni makare? Ka duogi chien matin. Kiwacho ni ji owuog kuonde ma gidakie, gidwar kuonde ma gidakie manya gi bedo safe. Gidhi kure? To sirikal ni uwezo kata Nairobi kako achiwo example. Wan gi stadiums maninda magi timo bende onge. Maka sirikal ne nyalo kata keto temporary tents. Mawacho ni jin koth biro oula biro mang'eny, daguru kata kuom wigi adek moko ubro dok ka piny pok odok. Mar ariyo, jomodak kama kuri muko ute onge ng'ama odak kacha nohero. Jogi gin joma odak in informal settlement areas, most of them. And king'iyo urbanization, justice of crisis mwango, ji dwaro kuonde ma gidakie. And ji biro dak kamoro amora ma giyudo space nikech ji ok nyal afford kaka gidwan gidagi. Omiyo chiewo gokinyi to uchako ketho gik ji moko prepare gi, jogi biro dhi kure? Jogi ni grahia, jogi ni families, jogi onge kama ginyalo dhiye. To kande ben sirikal nigi mpango maber, to sirikal ne do bet piny maber to nyiso jogi chon kapodi to iko kuonde ma gidhiye kaka IDPs.